Nyakora Jong dakika en 22 tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar Piny Matai nyinga Joyce Odur. Nyakora Jong okinyi makawuono wadwa twak otudore kod kaka duola mochung' ne nono tij obila e pacho kae Ipoa osebedo katiyo e pacho kae. Wang'eni Ipoa nitiere kod ting' maduong' ahinya e pacho kae e nono kapono ni nitiere maundu mopogore opogore ma obila otimo ne jopiny, to en ting' mano mar Ipoa kata duol manono tij obila e pacho kae mar mondo mi otim nonro mong'itha kae to bang'e jopiny oyud ratiro e yo makare. Yande waneno ka duola manono tij obila e pacho kae Ipoa ne ochwalo neno e do kacha gino mano kata ne ochwalo neno e do kacha mano kotudore kod nek mano mar rawera Albert Ojwang mano nega e tesend obila mano ma Central buore Nairobi ka. Okang' makoro nyaka sani jomoko osebedo ka wacho ni Ipoa notemo mateka maneno ni gitimo tijgi e yo makare, to kata kamano kopogore kod bura mano mar nek mano mar Albert Ojwang ma Ipoa notemo ahinya maneno ni neno makare ochwale do kacha. Buche mamoko bende pod nitiere ka nitiere familia moko ma pod yuago ratiro tok maundu mopogore opogore mane gikale e lwet obila. Kopogore kod mano bende nitiere jogo makedo ne ratich oganda e pacho kae ma bende koro osebedo ka yuaka ni obila tiyo kod teko mathoth kuomgi ahinya ahinya te kindego mag ng'anyo, kendo nitiere moko kuomgi mane ondhi kendo nolal godo mane kinde mane giwuok oko ka ging'anyo e pacho ka. Magi duto Ipoa timo ang'o mar neno ni giketo obila otimo tijgi e yo makare mano mar rito jopiny ma ok chocho ratiro mar jopiny. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakora Jong antiere kae kod welo adek. Wendo machielo mano Salim Odeny ma en okil kendo en jaked ne ratich oganda obo bedo ka otudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Gi thuolo ni antiere kae kod Commissioner Ken Williams Nyakomita ma en commissioner mano mar Ipoa. Ken Williams oyawre ichiew nade? Achiew maber oyawre. Machiegni twak okinyi makawuono. Wendo no machielo Nyakora Jong antiere kae kod Fredrick Odhiambo Ojiro ma inje jaked ne ratich oganda kendo tiyo kod riwruok mano mar Vocal Africa. Oyawre Ojiro ichiew nade? Achiew maber. Machiegni twak. Nyakora Jong in bende akaw thuolo makende mar rwaki e twak, bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 30600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Adona chak kodi Commissioner Nyakomita. Wang'eyo ni duol ma nono tijo bila e pacho kae Ipoa yande wanyalo wacho ni notimo gino ma jopiny nopuoyo ahinya ka otudore kod bura mano mar neka mano mar Albert Ojwang. Nyaka sani wanyalo wacho ni ang'o mano kelo yot mar timo nonro makamano makinde mane koro gichwalo neno mar giedo kacha noneno ka pichni mag wang' dede ne nyiso kacha achiel kachiel kotudore kod gigo mano timore odiochieng' mano negi Albert Ojwang e tesend obila ma Central. Commissioner. Erokamano Joyce, kendo amoso Nyakora no oyawre. Koro mana kaka ng'eyo kaka tije Ipoa. Do kaka giwacho ni weche ma ni e courtroom ok onego bed ni wa discuss elela, but anyalo wacho weche moko mamakre gi mano ni nitiere expertise kata skills mopogore opogore ma be Ipoa tiyogo. To kendo kata tich case moro achiel ni wan gi kese mang'eny, ting'eni kese gi luwore gi iluongo ni public interest case. Koro ma is one of the public interest case ma jopiny nigi interest kabisa, ma jopiny mano bedo overheard. But wan gi cases mang'eny be molo kata mago mwasaloyo kata mamoko be mabhi nyime sani. To gima nyalo nyiso jopiny ni adiera Ipoa kata king'iyo achich poka wawito cases mo dilgo nikech wan gi jotich ma obedo trained ma well certified kendo ging'e gima gitimo. Koro cases wan kwa start investigate kata kwa nano cases to kwa tero gi ka ODPP kochacha to koro seche moko process nyalo bet ni yuare, lakini kuma wantiere cases ma wan go pokwa wito case mora mora e dodo. Iwacho ka ni nitiere cases ma useloyo, kinyalo mana nyiso ni gin cases adi museloyo, to bende nitiere obila minyalo wacho ni giromo nade mosekaw ne ondamo mager mano mar chik kaluwore kod chike ma pacho ka. Ojiro tan no kandeko wiye kinde miloso kata kamano thuolo en pod mari Commissioner. Ber koro cases ma wasaloyo wan gi cases kaka sani jok ma koro sani serve sentence ma immediate case manyocha waloyo ne case mar OCS ma Garissa mane be
noyudore tim mar maundu mane ginego jopiny moko. But wan gi cases madhi 46 ma sani polise serve e kar twich mopogore opogore. Ojiro, yiena mar mondo mi arwaki e twak. Aneno ka indeko wiye kinde ma Commissioner Ken Williams loso. In korka kori, wanyalo wacho ni duola mano manono tijo bila e pacho kae Ipoa. Bende osebedo ka timo tijgi e yo makare, to bende gichung' kar kendgi kaka dwarore. Mano ni obila, mano mochocho ratiro mar jopiny. Ahinya ka achiel kod in mena achiel kuom jogo makedo ni ratich oganda. Obila ma ochocho nyaka ratich jogo makedo ni ratich oganda. Okawnegi ondamo mager mar chik. Ojiro. Erokamano yiena mondo amos jodala wano oyawre uru. Mar ariyo ago erokamano ni Ramogi mondo kela twak kod jopiny e weche mege tij Ipoa. To mar adek en ni sani atiyo kod migawo miluongo ni Kenya Human Rights Commission. Isewuok Vocal Africa. Yeah, okay, sawa. But pod one the same network. Koro atiyo machiegni sana gi jo Ipoa kendo commissioner ni osiepna kabisa. To wani riwruok moro be miluongo ni the Police Reform Working Group. We work closely with the midienge mopogore opogore mane sirikal kod maonge sirikal mondo wang'in police otiyo maber n'oganda. From kama betie kalore kod tije matiyo nwach wang'eyo mandate ma Ipoa nigo kowuok from an act of parliament. Ma wayudogi because jopiny no otudre gi wabunge magiyiero bo create institution ni. To institution ni wafeel ni nigi nok ma omiyo poka gi deliver kaka jopiny expect gi. Kiwacho ni gin gi nok marang'o momiyo pok ichopo dwaro mar jopiny? One, and ang momiyo mahundu mar police ng'eny. Because kanyo mnyaki chaki gini. Nwach, iwacho ni prevention is better than cure. Koro kineno ka there's high incidence of crimes ama violations mar committed by police. To mahundu no okdog piny. Mahundu no pile pile. The ongo diching makalo ka police okoluong nyinge no oneko ama odhulumu raia. That is a red flag. Nwach ne bed ni Ipoa tiyo maber kaka katiba dwaro kod kaka jopiny expect mahundu koro osedok piny. Mar ariyo en ni anyalo wacho with a lot of authority ni onge ng'ama kia ni manpower mar Ipoa ni piny in terms of the personnel across the country. To ng'eny cases mege Ipoa gisepet ka giyudo from other stakeholders. Obeyed stakeholders my sirikal ama manuoko. Get to record Kenya National Commission on Human Rights, get to record police, get to record government departments and ministries, called non-state actors, religious organizations, people man called ma are advantaged by virtue of kamagintie ama gikmagetimo. Koro any success rate bar Ipoa okay information is private. Mama is a reality. From where I sit, Ipoa has let down jopiny. How me awachoka mai? Hawijo kigolo example mar Albert Ojwang. Ingeyo kakani wakedo na Albert Ojwang. To katamna sani jopiny podi yuwak ni ng'ano manomiyo Albert Ojwang odhibo maki. And jatelo maduong I police. It is in the public domain. Me wacho ni lagat emano dibo make official complaint to be ka DCI. Bo miyo ogol jodito mege DCI boringo Homa Bay. Bigi the big report to the nearest police station. Bigi wacho ni wadwaro ng'ama kamae. Bo migi administrative support. Bigi the bigi ka Albert Ojwang. Albert Ojwang bange oyud ka otho I police station. Koro wawacho ni one station nene en OCS. Okado mondo walos weche ganya because gini court. Lakini the main person Nwachi wacho ni Albert Ojwang kata mna osiepene
osewacho ni jok manen kod e wang'yo ne siko go sim ne ng'at moro. Be Ipoa konyowa yudo ng'at mane polise gisiko go sim? Man is one fundamental question. Ok tumie triangulation, ong'e gima chan triangulation, ong'eyo. Ni jogi manen kod Albert Ojwang, kata mna ka nikele Nairobi ken Albert Ojwang go sim ko wacho ni wani petrol station makamai. Jogi communicate. Ok wayudie mondo wayuda ni this kind of communication. To mar ariyo be nyaka wayiere ni Ipoa pok obet independent as it ought to be. Kaka katiba dwaro. No wach podi watimo mana kod forensic lab mar police. To police te magi investigate. Kata na ballistic investigation pod wadhi mana ka DCI to weg bunde to gir mana police. Koro mago to gin operational challenges manyaka wadil go. Sani koro the Corona Services Act has been operationalized. Wadwa mondo wang'iyane ni ka jaduong' wacho ni gin kod 40 what cases? 46. Against what? Mano koro e koro mbaka mon go ben wagoyo. Ki wacho ni in gi points ariyo out of what? Ai, yena mar mondo mi arwaka commissioner nyako mitetwa. Commissioner nyalo bedo ka akiana wach ni nitiere kama tek kawuono kalure ni nitiere seyo mathoth miwinjo kanyo ka ojiro chwalo. Mokwongo wacho kanyo ni manpower, mano mar Ipoa ema pod nitiere piny ahinya. Kachiel kod seyo mamoko mabende owacho inya kotudore kod bura mano mar nek mar Albert Ojwang madire da kuom sani ok onyal lose mathoth ahinya. Kalu ni pod en bura manitiere do kendo pod en active kendo pod yale kinde ka kinde. Kata kamano seyo mabendo oseo godo Ipoa kotudore kod wechego mag manpower. Kachiel kod wacho nang'o momiyo maundu ma obila timo pod ng'eny kata bedo ni wantiere kod duol mano mar Ipoa mwinjo bed ni nono gima obila timo kendo ka ondamo mager ne obila motimo maundu. Commissioner. Kata kamano kabisa Joyce and gowado bero kamano. Gik mwacho gin adiera moko, especially gik moko kaka manpower. Kech ng'eni sani wan gi polise madhi 120. To kuom 120 iyudo ni Ipoa kaka kuonde ma wantiere staff ma wan go ok ng'eny ahinya, lakini police to wang'iyo. To kendo gima kendo nyako wach kendo ni king'iyo kata achiel kuom kaka police tiyo. Police nigi structure ne kaka tiyo. To police ka ntiere the National Police Service. To National Police Service ntiere gimiluongo ni internal affairs. Ideally internal affairs emonego bed ni ng'iyo kaka police timo tijegi ma odiochieng' kodiochieng'. Kendo ka gi misbehave kaka inaction moko matino tindo, idhi report case obudo, mano gik monego bed ni internal affairs timo mondo mi police obed gi Center of Excellence kaka onego bed ni obedo. Mar ariyo wan gi jomiluongo ni National Police Service Commission. National Police Service Commission tich gi en HR function. Ng'iyo ni police odak nade, giwuotho nade, gitiyo nade, kamano. Mondo mi kes koro ochop mawuogo oko na Ipoa, mano nyiso ni kes no osatamo either kes mok nyal bedo ni nigi internal affairs gi kes mabe National Police Service Commission ok nyal timo. Koro cases tete matimore e police ok ni cases tete matimore e police wakao cases te. The act is very clear on Ipoa onego bed ni timo cases mage kaka gik moko kaka death investigation, inspection mag police premises. But gima nya wacho kendo ni king'iyo the number mag police ma either mane bele doho kata police masani kata Osetiyo. Ibro yudo ni out of these 120 ni cases mobedo reported up to now, actually since conception is around 36,000 cases. To 36,000 cases ni koro June koro financial year man watiko ni. You know, the total cases man were receiving cases madhi around Alpha Beach gimia ngwen. Alpha Beach gimia ngwen cases mo receive Alpha Beach gimia ngwen. Cases gitete ogin cases madhi itero ka ODPP kata for investigation.
nikech sani ka police otimo gimoro amora kata obedo involved in corruption, the first thing ma japiny biro timo biro report ne Ipoa. To wan gi mandate nikech nitiere agencies mag sirikal matiyo gi ma offer gik mopogore opogore. Koro sani ki report case mar corruption, gima watimo ni wakawo case ni watero ne jo anti corruption to wa follow it up kako dhi nyime. Ka case mar administration of justice ng'ato poko mi information moro tuon ng'ato kamano wan gi iluongo ni ombudsman wakelo gi. Then cases moko be receiving cases moko mag jo kaka jo prison, jo KWS, jo forest. So cases iko biro nikech waonge mandate gi kendo mar investigate these cases. Watero gi jok monego bedo investigated. Lakini gima koro ni kong'e ni sani gima koro wambe watemo communicate kaka Ipoa ni the prevention in terms of warning signs. Prevention is very important. Nikech kang'iyo cases ma wan go sani kata mane ei ODPP. Sani wan gi cases ODPP madhiyo malaro 190. To king'iyo the total number mag police, wan gi police 120. Koro the total cases ma sani minya wacho ni active cases manie edoho kata manie ODPP gin cases malaro around 600 kamae. To koro wan gi cases malaro 600 mane edodo gi mane ODPP kanyo. Mano nyiso ni the number ma police man gi makosa ma onego bed ni bedo prosecuted ki compare gi the bigger number, you don't know a bigger number kabisa compared to 120 is just a fraction. And what kendo gimo koro watimo sani kaka Ipoa ni ere kaka wanya temo mondo police mang'eny ma 120,000 gi kik gibed victims mondo gibed police kendo man gi makosa masani wayalo. Koro wasa engage ngao, wasa engage police go wegi, wang'iyo training syllabus kaka chalo kendo kata operations magidhi wang'iyo kaka operation chat kendo watemo tiyo matek gi jo internal affairs mondo internal affairs obed strengthen in a way ma cases matindo kata training charges moko mag police motimo makosa moko ginyalo bedo charged within that particular space gi then gi communicate to one. Koro wang'iyo ni be gi charge gi kaluwore gi sheria to be nitiere change in terms of most charge gi be nitiere change to kendo welfare mar gi be koro watemo nikech seche moko wanyalo push ji mondo timati tich to gionge gi resources moromo, gionge welfare gi ok ber. Koro wasima gi tie be seche moko ok ni kare. Koro momiyo seche mowuok wadhi oko mondo mi watim kata inspection nikech wa inspect kata police structures like ute magininde, cells, geche magin go, kaka giwuoyo gi resources magin go. Koro Ipoa timo gik mang'eny ma apart from investigation nitiere preventive measure ma ang'e ni owado no bongo nikech watiyo kode in kata reports mga gologo ginenoga. To kendo gige Ipoa gin gik ma confidential, ok gin gige private ma ni wacho ni koro ng'ata chiele monego ne. To kendo gima timore ni tich mwatimo Ipoa ok nya dhi e billboard malal ni koro wasatimo kama en mana impactful, and that's why wa resort ni in this particular board ma wan go sani ni wang'iya ni ere preventive measures ma wanyalo timo mondo police mabecho obed appreciated to police mabecho gi kiyie mondo police maricho gi okethre. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwaka okila mano Salimo Denye twak okinyi makawuono yaore wakili ageno ni chiew maber ka rwaki twaka okinyi makawuono kotudore kod kaka Ipoa osebedo ka tiyo e pacho kae. Wasebedo kwa neno buche mopogore ma Ipoa osebedo ka deal godo nyaka sani commissioner nyako mito ng'isa kae ni gintiere kod buche 46 mago ma wanyalo wacho ni gin active magi nono gin kaka Ipoa mago ma otudore kod maundu ma obila osetimo. In korka kori Ipoa osebedo ka tiyo yo machalo nade maneno ni obila ma otimo maundu kata mochocho ratich jopiny okawne okang' mager kaluwore kod chike ma pacho kae wakili. Erokamano aka othuli ni moso nyikwara moga juang kamoro ma gintie no yaore. Adona wach ni Ipoa osetemo timo tije kaka duol mano ma ng'iyo wach mar policing e Kenya ka. Kata kamano nitie yulo more e tijno ma ok osewuok kare. Winjo ka commissioner wacho no ginyadhi e billboard and kanye kama problem nitie. Onego be ni gidhi oko motegno kabisa mondo japiny ong'e
kabisa. Kiwacho ni onego bed ni gidhi oko motegno. Kare udwa ni gidhi oko motegno yo machalo nade wakili? Japiny ma ikor gweng' bende ong'eyo ni kaponi polis orocho ratiche, ere okang' monego kaw, bo ong'eyo ni Ipoa nitie. Kosa Ipoa en gima wawacho e TV kata kod ripode mabedo generated. Be japiny mane ikor gweng' kucho ong'eyo ni kaponi polis moro orocho raticha kata gima kama otimre ma ok ni kare, kata kapok ochopo e tho, ere kaka nyalo tudra gi Ipoa? Ang'eyo ni gin gi toll free number, but ere kaka japiny ng'eyo ma sensitization onego bed malach mondo mi obed makare. Machielo en wach mawacho mar yule tich ni kaw thuolo malach ahinya. The last time nan ka ne nitie case mane waluwo mar nek mar Vitalis Okinda manotimre e steshend obila ma Bondo, and ne en achiel kuom okinde. Actually I was the lead counsel e okinde mane telo ne wach mar familia mare e wach mar public inquest. Nyaka ne doho ma Bondo gol wach manyisa Ipoa ni nitie obila moyudi nigi penjo manyalo duoko kata manyalo donjnegi gi ketho mar nek rawerano. Nyaka kawuono koro dweche buora mosekalo, onge okang' ma osekaw. Gokinyi kawuono kachiewo akia ni min gi nofwenyo nade nabiro ka, to nyisa ni koro kendo nitie ofisa manyien mar Ipoa mokawo wach wacha, to pod ok aneno kamogike. So miyo ji bedo gi burden mapek mar rita minga. So that lapse mar bottlenecks mantie mamiyo ji cases budho ahinya kapok ogol oko. Mana mogo nigi nduru kaka mag Albert Ojwang' minyano ka samoro ringo piyo piyo. To every police station ma e Kenya ka nitie obila ma ok owinjore obed kanyo. Nitie obila every police station nitie obila moko owinjore. Mana kaka ng'eyo ni every court station kata every town nitie okil moko nego bed okil. To ing'e ni koro wan gi chenro, wan kaka okinde minyalo gol go okil makamano mondo mi gole oko from the roll kik obed okil. Every police station nitie obila moro marach moko nego bed kanyo. But you see the time ma ikawo go these processes, aparo na Ipoa oseyula ahinya kapod giwuoye cases 46 e Kenya ngima. Ber to ok ber ahinya. Ok ber moromo. Kasta mi commissioner right of reply. Ojiro. Erokamano. Commissioner ni osiepwa sana. What you're very close. Can I was say a lot of cases in person. To kikwane mudo walai out. Ipoa en commission mar jopiny. Civilian oversight. Civilian oversight. To civilian oversight ni ka jopiny dak ng'e gimotimo, no oclaim ni ok gibed gi billboard. Nyaka gibed gi billboard. Nwach ang' momiyo wabet gi Ipoa, nwach mahundu mane tumre in the police service to gi secrecy mane surround mahundu go kod investigation. Koro the openness emomiyo wan kod civilian oversight milongo Ipoa. Mar ariyo, okil ni osetagre sana ka kedo ni familia ma ohinyre, ma jogi ohinyre lwet police. Adwa mi the most recent example. Ncha bed abducted on June 25th. To ngenji poko nge ahinya gimo mena bed abducted. That month mar June, ko chakre tarik 13, nyithindo ama rowere osebed kilalgo e area mar Madari. Ma within a span of from tarik 13 mar June nyaka tarik 23 mar June, neno lalgi yudhe auchiel. Out of yudhego, nitie a very interesting case. Rawera miluongo ni Salim Muhwana. No lalgo. To ka no lal kode, to achako document. But mano tija. Non ang'o motimore. A document, wa report, wachako luwo wachni. Rawera ni noduogo weye. To ikinde mani timo nonro makamago, nikech osebed ka iseyo obila ni gine magitimo maundu mago mag ndhiyo jopiny. En adiera ni obila ema ndhiyo rawere miwacho ni nobedo nondhiye kind tarik 13 gi tarik 25 dwe mar auchiel higa ni kose? Koro adwa mondo amiyi paro moro. Ni abduction rocho ratiro mar oganda kendo en crime.
abduction. Or any form of abduction. Even your police watching or you're not self-abduct. Any form of abduction, whether self-abduction, whether done by police or any person, is worth investigation. And the people responsible must be investigated. Now, on the issue of Madari, even some of those young men might not be abducted, even your koros rekal wacho, numagoni ginjoma hundu. And they say what? Police has come out to say ngane magoni ginjoma hundu. Mano gitemo nango gitemo frame jogo. In other instances, ineno ka jokma no shudia abduction. Wacho ni hawa jiadek no biro armed. Onge jambazi manyalo afford bundi adek. Onge ki analyze operations mege jambazi. Gionge luxury mari wuto bundi adek madongo. To mara reyo kana jo piny mane no witness gino do respond. Police give because we believe in police. Negisale misha jogo mane do respond big keto gini do piny te. Raya onge kod that power gi courage no. Mara dek. The man git ka kodo jogi ka gidhigo I area man kod CCTV makalo nyaka idho jeshi man gi CCTV ne bed ni gin raya serikal badelach. By now, Corona say yodigi. Now let's come to Salim Huana. Wachkae makro wakele Ipoa ni maber. Salim Huana kolal kode to duogo. Oduoke. Two things happens. Kitumo investigation ma Salim Huana. Owacho ni jogo no ka osimbe to a document. Ochako wacho ni simba ni nengi 40,000. Wa document. To chako wacho ni achiel kuom jogo mano o abductor no goya bochuna mondame gi pin mar M-Pesa. Bu pesa ni nene gi transfer. Ok gi withdraw. To chako wacho ni jogo mane no makaka na duoga lidora baneno moro mang'eyo. Kano we the first thing odiro Waraka police station. Or report. Owacho. As we speak, the deputy DCI no luonge the same day in the evening. Bungson kiki bigu akili, kiki bigja human rights. Be a mondo wa discuss. No do work ne pese. Nebe ni police e boko bedo involved. Kendo ko identify one of the police officers bo wacho station ne. Nedo work ne pese. Siwacho kanyo ni case mano mar Salim kwa nani Ipoa donjo kanyo penjo. Eni to bede no chualo report ka Ipoa. Nyatewa, wacho penjo maber ahinya. Kikwane mudho wala yot. Chieng mane no duokwa after being abducted for 2 days. Never did Nairobi Women Hospital. Ipoa no biro. In the same place. Kijana, our vijana Rioma no been abducted bende. Man had been released before us. Negin kod jo Ipoa. Mabende one of the gentlemen. Emangisani ingeno sepeni mani kedon kande bende nkae. I went and greeted them. Kagini gachjo Ipoa. In the evening around Gemosa Pargachiel. Kanye Nairobi Women Hospital. Kor information ilano. Nyathewa. Say winje katan Ipoa. Someone smokonochi u. Manu is a classic example. One make an example morona che muda teken okaen mara. Make example morono mondo amia ne commissioner nyako mita mar mondo mi oduoka ne mago. Weche go mago mag ndicho commissioner nyako mita bose bed ka iwacho ni ndicho makamage itimo kod obila ni obila mosebedo ka ndhiyo jopiny winjo kanyo kaka ojiro bendo chiwo examples mopogore opogore ka giwacho ni e kinde mano ami manachiel. Ime achiel kende mano mar Salimu kwa na kende. To parbe nyako ma OCS manyar jatelo nyara former IG mabende weche ni mbui kila mahali netimo siep nyako moro bo dhiro na gikosana bisewi je ko make to ni public domain nyar IG
ma OCS. Commissioner, pachi kotudore kod wechego mago mag ndhicho miwacho ni unless nokia ni nyar IG moro tie kayo dhokore. Itimo iseyo bila kinde ka kinde ni ema ndhiyo jopiny kendo chocho ratiro margi. Mano to Ipoa osetimo e yo machalo nade nikech winjo kanyo ko jiro bende wacho ni Ipoa kinde mathoth ka gigi otimore Nairobi Women's kata ne gintiere. Ondamo mane mosekaw ne seyo makamago ne obila. Inyanya to ma Ipoa osetimo, Commissioner. Erokamano Joyce, weche mawachogo gin weche mabecho nikech adwana adhi very fast mondo aduok mokwongo mane okilo penjo kendo ni to jopiny onego bed ni bedo sensitized kendo ging'e gik ma Ipoa timo sana. Koro wan kaka Ipoa wasatemo mwanyalo kabisa kendo the last financial year nwatemo reach close to almost 10 million people. To gimwatimo ni we've changed a strategy makoro mondo mi wadonje e piny kech ntiere jopiny ma nie e piny kabisa maonge gi simu gionge gi network ma gik ma wanene social media gi ogine. Koro watiyo gi ngao wadhi ka chife ma baraza ma chife timo ka what train chife kendo mondo wanyis chife ni tich Ipoa gi nango wamiyo gi acts wamiyo gi points mak seche kumoko wanya chope to chife nyalo rumo gi ka girumo gi jopiny to ginyiso jopiny nango ma watimo kendo wasawuotho kaka an in charge mar Nyanza region asawuotho e counties ma Nyanza region go te nyaka Kuria nyaka kata Nyamira Kisii kata kuom jopiny tetete kwa nyiso gi that particular outreach. Koro wasatemo gimana wacho ni Ipoa outreach watimo outreach but gimana mean gi billboard ni ineno kaka ji advertise gige gi ka koro wano kwa nya keto billboard madunge nkech also resources gik ma lakini in terms of reaching out ne grassroots gi jopiny we've actually been doing that. Then kendo gimoro na wakilo kendo wacho about public now to kilo ng'eyo kata owado ng'eyo ni cases mag criminal in cases ma very sensitive to kendo gin cases ma are being proven beyond reasonable doubt to seche moko seche ma ji obiro ma iyudo ka ng'ato sa report case to o report case mokwongo to koro koluonge kendo nitie chandruok mobe wayudo nikech seche moko ng'ato sa report case to sadhi giwinjore gi police moro kata giwinjore gi complainants oko koro kiluonge mondo gi take statement oko bindiko statement to cases ok nyal dhi ka complainants oko miwa statement makare koro that cooperation ema watemo kendo mondo wanyis jopiny ni seche moko ibiro ndiko statement nikech Ipoa kae kawa realize ni complaint kata victim and victim monego bed ni keto under witness protection to we also follow that procedure to kendo kata reporting case okochuno ni cases mabedo report nyaka information ngamo report uogi wan gi anonymous reporting kata website inya report case miwa detail kama to chopo mara riyo cases tete matimore mana kaka na wacho ntie public interest cases ma jo media be air kabisa to ntie cases mwadil go mang'eny moloyo ma jo media ok air koro cases all these cases what treat cases equally onge case maber onge case mara cases tete you know the right procedure but kendo ok wanyal ketero case dodo kapok wayudo information te madwarore koro some of the things kaka no wacho like forensic lab etc so there are so many things that omakoregi case mar criminal unlike case mag civil maseche moko yudo ka evidence oken beyond reasonable doubt kaka case mag criminal. Aya ka wawacho wach mare kaka koro mar abduction kendo pimo case no maber kabisa kaka winje kaka notimore odhiyo report kama to seche moko neno gima sa fwenyo gi jopiny seche moko be ni victim mag crime gi seche moko emomiyo we are even providing now psychosocial support to victim mag crime inyudo ka they feel comfortable kaka koro wadone nigi case ma very good information tido ka gima no biro ngiso Ipoa seche moko ido ko ken gima detail kaka wacho no to kaka no dhi report case ka police no kano feel ideal nikech cases mobedo reported ka police ka gin cases ma omako police to raio the report case ka police to yudo ni cases gi omako police ke ng'ato to kata very sensitive cases ideally gima police onego bed ni timo ni police onego bed ni timango miyo wa cases mo kinyal handle to king'iyo kaka Ipoa wan gi ways mo receive go cases case achiel en ni police report case ng'ato to isel kata ng'ato onegi kata police report nwa mara riyo the public report nwa case kata victim mara dek en own motion koro yudo ka cases mabe wasa in own motion ma wanene na kaka TV timore waneno gima timore then what oro
jowato dhi investigate. Koro an gima nyalo kwayo nikech seche ma koro watwak gi joramogi kaka wan joluo be the essence momiyo wan kani mondo waliminisha jothurwa be ging'e ni seche ma problem nitiere ang'o onego bed ni timore nikech kwabire public kama ideally the reason wan kae ni Ipoa tiyo nade to wakili to nyalo support jopiny nade ka nitiere chandruok moro nikech Law Society of Kenya have been, in fact, one GM kodu by the way. To give me your kata pro bono services. Mang'eny kabisa ne jopiny mok nyatiman, mok nyayudo resources. To kata other human rights activists, kata human rights support. Gimbe gikonyowa kabisa nikech most of the cases moko nikech ginbe gine gwenge kono mas cases matimore kuma jowa onge to gikelonwa cases go. Kora panic the most important thing mabe onego watim kata kwa ng'iyo kaka Ipoa tiyo to be miye jopiny advice ni in the event mama otimore kaka human rights activist ere kaka inyalo reach gi out, ere kaka inyalo yudgi kata those particular center justice centers mabisa ni wan go kata Kisumu gi kuonde moko ere kaka ng'ato nyalo report case ma ok oluwe kendo nikech mano e kaka wanyalo tego jopiny mondo nikech Ipoa ni ideally kaka nobedo formed mana kaka nowacho magi wan jwaraye wan civilian ok wan police to gima nyaka ing'e ni kata Africa muzima wan mana gi entities ariyo Kenya gi South Africa to king'iyo kata South Africa kaka Ipoa obedo formed ibodo ka en is more of government than civilian oversight. To kata gi the whole world ibodo ni this kind of setup is not there. Koro an gima nyalo kwayo kata kwatiegari gi jopiny ni watem rich jopiny wang'e jopiny right to kendo seche ma ng'ata kata nigi case nikech Ipoa dodo ya kata gi website ibodo ka cases tete mwasa receive ni website. Koro it's very interactive inyalo ndiko tiduoki to kendo wan be 24 hours japiny nyalo go simo achiel abich ochiko for free monyalo reach we anytime to kata kodwa nong'eye to donje mbui kata website to the anonymous reporting to report ma identity ne ok bed revealed. Ilero kanyo makarenye dakariyo ma wadong godo wakili kapok wadhi yweyo marwa mokwongo dichieng' makawuono nyaka sani wanyalo wacho ni en ang'o ma seche moko Ipoa winjo bed ni keto e tema ahinya nyato mar neno ni jogo ma seche moko ywak ni obila ne ondhiyo gi ahinya nyate buche mago mag abductions mosebedo ka waneno e pacho kae ma iseyo godo obila Ipoa winjo bed ni timo na to jogo mondhi bendo winjo bed ni chopo ne Ipoa e yo machalo nade nikech adire ka winjo gima mane ojiro wacho ni jago ni ne ogo nyaka report ni ong'eyo nyaka obila mano mane omaye nyaka pesa kendo identify to kano seporo wach koda jatend station mar obila makamano akia ni wachno norumo kose odwokne pesa to wach norumo gi kanyo to make sure no biro boromo gi jo Ipoa ma ana witness ka giromo gi jo Ipoa to kose duokne pesa pod nodwaro mar confide in one of the HRD mama dare be HRD no kano winjo ni waduogo to biro obendo biro kode wakili erokamano aparo ni en wach malita ahinya wanyalo paro ni Ruara ka police station en achiel kuom police stations ma Ipoa nosekayo okang' ni OCS kendo OCS machon makuro ne ong'ad ne bura mar twech kaluwore kod nek manotimore station no so ka gik makamagi pod nyalo riyo ka e station achiel nogono to en gin gik machido chuny achiel en ni Ipoa nyaka wuogo kokoro motegno ahinya amora ng'ena yudo kusiwe wach mar kaka gihandle wach mar Albert Ojwang inyalo mana mede matin ang'eyo ni en wach madhi nyime e doho but amor gi kaka gi handle kech namba achiel kane tho mar Albert Ojwang omuoch to IG no wuok oko momiyo official story Ipoa biro mo debunk that official story ni Albert Ojwang notho nikech self-inflicted injuries kalore kod gik ma Ipoa kod neno magisepedhe nyim do ka gidhi nyime postmortem report to gi postmortem report ka achiel kod big CCTV storage magiduogo gi recover nyiso ni gitiyo motegno magidhi ahinya mondo restore confidence mar japiny ni ginyalo debunk the official story mar police. Correct. The other thing mania ka gitiye motegno en wach mar the command responsibility mineno ni ng'ato wacho ni atimo mani jatenda no wacho na tim so that one onego gi invest kabisa wach mar command responsibility mondo bila ko bilonge ni kitimo gimok ni kare ok ibirenjori wach mar jatelo ni ng'ane no wuoyo kode ibiro kaw ni okang' ki in kendo ibiro ne kabisa ni chik okaw ni okang' e wach mar ndhicho bende Ipoa onego bende wuok ne oko motegno ahinya and wang'eyo ni do osewuoyo wach mar ni obila identification mar obila madhi oko kata ka nitie ng'anyo kata ka nitie chenro moro amora gik miluongo ni public order management ka obila timo mano do osewuoyo kabisa ni obila onego bed ni bedo identified clearly ok wanyal bedo ni ng'ato biro
ndorwako balaklava ni en obiro ni en nodwa tayo wach mar public order management. That shouldn't happen, and kama notimore to Ipoa onego bed ni wuok suo moto ka ok orito ni mondo ng'ato miyo wachne, kata kaka awinjo ka commissioner wacho ni samoro giwuok on their own motion ka gineno gik makamagi from mbui kata media which would fwambo, to onego bed ni giwuok ne oko and then gisensitize jopiny kabisa. Inyalo paro ni ka Kibaki nodonje telo, onge ng'ama nonyiso jopiny kaka onego handle obila mane jomibadhi. Tineno ka obila from 203 jopiny ne mako obila mane choko soya e genge mag ndara. Onego bed ni gisensitize jopiny mondo mi ka ng'ato biro kata obila ariyo to biro mako ng'ato to ginyal bedo identified, then jopiny onego tamre mondo mi kik ok unya mako ng'ani. Nyaka identify yourself ke chun jotijwa, nyaka wang'e ni jatijwa mang'a tiakure titere kanye, so that meko kik bed yo moro ma meko kendo lokre ndhicho no mak ng'ato ni wan obila tayo bang'e koro lal kode ma ok nyal yude, mano ok ni kare. So at least kaka dose bedo ka wuoye magi chik bendo oseket motegno Ipoa mondo konywa, especially with regard to obila. Ang'eyo ni nitie weche mag custodial deaths. To ji par chon ing'e ni ji ne tho e ginene ji ne tho e wach mar ginene prison, dhano tho e jela. Tidalo ni tho e mag jela ok nitie ruok. And aneno kata ka tudra kata ka dhi manyo clans na obed industrial era kata kure iro ka jela, and that one I always thank them for. Ng'ama rito e jela ni obila mar jela en more ka ng'ama ni kani owuok onge oko ka ogino personal maki ng'ize ndiga kidwa wuoyo gi clan kanyo mondo ikony to bo konyi o facilitate pass mondo mi ng'ano wuogi. But obila manie station to kwano ka gima ng'ano ng'ate msumbane mang'ano konego beni wuok e lwete, and therefore thoe ma pod timore custodial death no pod timore lwete obila mayo onego kawe okang' motegno mondo mi obed gima orumo chuth. Ano kadwa kata nodog chien onego bed gima onge, nikech obila en ng'ama onego bed ni tayo ji wach mar rito chik ka koro kendo en emotimo extrajudicial killings. Inego ng'ato yo mok ni kare ma katiba opingo. Katiba wacho ni onge ng'ama oyiene kawo ngima mar ng'ato kogwenyore gi chik, and wang'e ni chik en ema diyien kawo ngima ng'ato en ka doho kalo sentence kaka manyo aneno manyo timre Kisumo cha ma doho wacho ni ong'ade ni buch nek, and therefore ngima ni inyalo kawo. Any other way onge yo madikawo go ngima ng'ato kata kaponi doho kowacho mano. So aparo ni mano gin kuonde mamoko ma Ipoa onego bed ni invest ye. Mogik to en wach mar surveillance. Uneno ka wach manyo chandowa mar Central Police no, wach mar CCTV camera. Ipoa onego bed ni invest e mano kabisa. Ang'e ni gibiro ywago wach budget ga ng'o gini, but onego gi invest e mano. Gi wach ni ere kaka the body camera kata CCTV cameras miketo kweni mikete. Onego bed ni mano biro konyo gi surveillance. Makata ka nitie gima timore to ng'ato ka ng'ato wuotho kong'e maber ni gima timo ni being monitored. Gimoro amora matimo kata kaka mako ng'ani aketo ka atimang'o. Kech king'iyo kata CCTV ma Central neno ka sama ne kwano ji to bila moro go aga ng'ato kanya ching. Koro iwuoro ni kata kama ng'ato no ken Albert Ojwang. Gima notimo ni ng'ama chielo no bende. That one bende Ipoa konego riti. Mano bonego ginon mato no bila mane. To mato ne ng'ama Nade mano bila goyo ni nikech ne CCTV kanyo ko bila go ng'ama chielo sama gikweno ni mopogore gi Albert Ojwang. En konego we ni ji koro ninde wach Albert Ojwang. Onego non bila mane go ng'ani mane ng'a to bila ne go nikech wachango nikech mae kaka onego bende gi handle inmates sam joma gi mako. So I think they have a lot of work to do as Ipoa mondo gi restore confidence mar jopiny. Ojirange ni nitere wach midwa medo kata kamano mak na paro no gi kanyingisa ni wakaw yo madundo nyakwara moge Ojwang med chwalo ote magi kokale yoro waduto te mago mag tudo kod che maka wuono ote magi abo bedo kasomo ikinde madhi mbele ko twak marwa. Kata kamano wamodho pi matin waduogo kikidhi mabor. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi Ojwang tugo kwa street Nyakoromogi Ojwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi Ojwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege Iowa. Tichadek Nyakoromogi Ojwang ama nyojo thumbe miero sana katogo mbaka tu pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene gikmano timo chon sana Nyakoromogi Ojwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach Nyakoromogi Ojwang sukuzo wake sukuz maliet Nyakoromogi Ojwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar gideka paga binya Nyakoromogi Ojwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose liet maratari.
Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong kaka ma betuose dong. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to demo ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marango mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. E gweng' ka gweng', e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo nenre e piny. Anadil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. Mana kidi ma pink. Kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek mok nyal lingang'. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok ma ingo, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe pekee kendo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Poko pogore, kod Sharon Ong'ao, tich ang'wen, Sari Okinyi, Kik Bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak maro mokwongo e chenro mar Piny okinyi ma kawuono. Aneno ka mating'o chieng' ka ni rweya. Ng'isa ka ni greetings Joyce aluwo twak makare to penjo mara dhi ir Ojiro. Naneno kaka obila timore kodi. Ipoa noketo wach ni kanye. Ojiro kaachiel kod wach mane dwa medo. Wacha kanyo. En ni ne wasetimo report ni jo Ipoa. Kendo Ipoa no tudre kod Amnesty International boluongowa kama achiel bwago report mamarwa. Pod gitimo investigation. Mach poka kendo giduogo kuomwa bigi nyiso kitabu bana wasechopo kama kamae. Yet no kawa idho parliament media houses ne report gini live. To jok manokawa moko ne ni police uniform, moko ne onge police uniform. And I believe there was a commander who was responsible for incidents manetumre commemoration incident manetumre kanye ido parliament. But manu waket kando. Kata mana jogo manene last year ne wadhi ng'anyo mwaluongo ni Occupy Aga Khan Walk. Kanne dhano kakina Kavuli Giri, Bulbul Giri olalgo in December. Bang no duogo wegi pokwanene ka omak jogo manene wa responsible. Anyway, mano waweni Nyasaye. Adomo walosa bot case moro kae with regards to gima commissioner ne wacho. Commissioner wacho ni ng'eny jopiny mosehinyi polisi nyalo luwo butud record gi mondo giwe case.
Mano kawaida. Ni ng'ata motimo mahund. Kochak luwe. To nyaka luoro donjne because of the consequences. Modi face kopo no yude. So it is human nature. No nyalo your back door. Mundo. Okoliud. Kod ng'at manano hinyo. The question is, most of these cases, ma Ipoa yudo. Ng'enygi, Ipoa yudigi directly. Igi yudo through third parties ama referrals. Media or human rights organizations. Ng'amongegi emaf konyogi. Kopo nigi face any challenges. And I said to many cases, Ipoa, they didn't know the incident. They didn't have witnesses. They didn't have evidence. Bakonyogi. Including on a daily basis. Wase betkwa support families called Ipoa ma are leading investigators in make sure the postmortems or team samakare mon evidence ke klal. Wase nyaka bet kod situations ma Ipoa the police wani postmortem to police do mono the code research. To wari wa do wacho ni kamaler Ipoa ma the code research. Kendo wa make sure ni kata postmortem report no kowok. Ipoa ni kod gi police ni kodo family ni go all the key stakeholders ni kodo. Koro wase betkwa konyogi. Marariyo ntie case madwa mondo mabendra very clear cut case wacha Ipoa ni girwa kodo mono girwa ni ruotorie bade wan kod case manotumre Huruma ka nyathi milongo ni Sherile Dhiambo nyathi ma jake MTC mane wang'o rech ikibanda mar minigyo ka minigyo dhi dala to police gwandore gi yude some 100 meters away. This stray bullet no go nyathini bonego. Nyaka Samuel Oseni. Police mano nego Sheryl. Pod ni Huruma. Police no pod tiyo. Kendo woto ko wacho ni kama ditere onge. Na chaka chiwo example moro ka. Nitie bende Nyaluo mane wacho ne timo weche mege hera gi one of the OCS men nyar IG of police. Mani public domain kendo royal media no timo case ne no lando story mare nyaka sani. I'm in touch with the lady, the victim. I'm in touch with the family. Ipoa pokoluongogi. Sheryl Dhiambo. Ipoa emaluongogi kose gine mowinjo bed ni gichopo ne Ipoa. In bano bende makele Ojiro. Un kaka jogo makedo ne ratich oganda sani itiyo ne Kenya Human Rights Commission. Ere kaka ukonyo jopiny e chopo ne Ipoa. We aduoki kanyo. Commissioner nyalo ng'isi ni cases mang'eny ma se refer irgi. Kendo families gi class mang'eny mo wase facilitate. Kendo postmortem process no. Chulo pathologist go wase chulo. Mon go ben government ema take care because postmortem is part of investigation. My Ipoa cannot make any great stride koge kode postmortem report. My idea is the government should be facilitating. But also no there's that gap in terms of facilitation. Bua come in. Koro, winyo ka commissioner wacho, nitie cases magido kuom jopiny. Nitie cases ma stakeholders make kero nigi, jokumongegi. Nitie cases ma media gineno kuom media, to nitie cases ma giwegi gineno. Case mar nyako manene otimni mahund kod OCS ni dongo ni public domain ni media kila mali. Case ma Sheryl Dhiambo anaona kojo Ipoa in the ground. Anaona. Koro, adier makende enene nitie ywak. Kata mna case mar Albert Ojwang ma koro wawacho na Ipoa temoni. It is on the public domain ni kanene body no ntie city muchari. To ntie dili dali manedhi mbele. Wane manwa compel postmortem botumre. It is in the public domain. Kijadonga hango. Kwa company okuwa wogi Yudhe mokalo 500 owacho ni okuwa wogi city muchari kae. Nyaka postmortem tum. The same day mane government wondo wani pathologist audit. Pathologist no yudore. Wanu wawe kwa kendo wagaro politicians. Madu take advantage of my case no. Buari yambo one of the MP. Maok turugal bato juwang. Niki interfere kod case ni. Because no other political mileage. Koro jopiny osetimo kaka digi nyalo timo. Kendo pod ginyalo timo more. The question is, Ipoa to code mandate, greater responsibility. Wawacho ni gik magisetimo vis-a-vis expectation ma jopiny kod support mose migi tina hinya. To kanyo kama yuak
nitie because kata amna king'iyo another issue mabende chando wama wakili olose kakai. Court disobedience. Court chiwo directive jok miluongo kubi. Ipoa. Aken Ipoa ni oluor. To kata na king'iyo the police operations. The police culture is one thing my Ipoa need to deal with. Kata the issue mo iwacho ni Masalim ne wacha about cow orders vis-a-vis law check. A police officer is an office of the law. Talking your cases ng'enygi any police no cow order. Any jatele mano director. Ang mom yo kwanyal change this culture. To ang mom yo some people in the police service are untouchable. Kata mna case mara Alberto Juangni. Wangeyo maber ni the author, the main complainant and laggard. The main complainant. To I case ni biwinje anywhere case ni. Koro wan wadil kod jok jolwedo manotigo in the police service. Lakini won case won. Then it's like that's why kada kisa the public debate madembele. Jipenjo ni to lagat ni kanyi case ni. Jipenjo okini kitano penjo. Tulu madongo doka tulu fokoruvo commissioner. Ye bar mondo mi abi tulu bado ma right to reflect maujiro wacho. Ndiye chimange mene go bena react to. But ka chako mokwongo ni gimone gwange mokwongo ni yande ni Ipoa en migao mobedo structured. To kendo kaka watimutije wakaluore gi sheria mawangu be. Kwatimatichi ni kwatimutich. Momi ubena chako kwa wacho ni cases mosa handle be. Quite a number of cases okwalus ga cases nikech watimutich kaluore gi sheria. To ntiere be public public bentie kaka public jopiny alo mako ngato. Mar japiny ngeni ka ngato timo makosa kasane japiny dwani ngano maki otere court kawuono kinyo tuwe. Lakini kabeto kamano kako ne timore lakini migao ka migao ni gik mopogore. Ipoa bro investigate. Kisema Ipoa investigate ni Ipoa ki investigate kende. Ipoa investigate gi migao mopogore. Wabodhi Safaricom, wabodhi migao mopogore. Kwa collect this evidence. To migao gibe okni girito rita gi evidence. So it takes time sometimes to collect evidence mwa manyogo. Mara rio kacha ku case mar OCS mar OCS no. Nenre ni okinge kaka case no dhi. Emomiyo seche moko ber kaka seche moko ipenjo be Ipoa to case ni uchagi kanya en kan nikech gik miwacho go gin adiera. Family wasa wuyo gi family moko sandiko statement moko trauma family mar OCS no. Ok mar OCS. Yani the case mar OCS. Yes. So family mar the victim, we taken statement. Kata the victim himself, the time manwadi, but she was also traumatized by the way. So there are things that we also do. We don't actually. Our main intention also ni push ngato mondo miwa information. Kwa any state moko nyam your information. We've actually taken on the Mopo group. This file is very active. We've taken statement even from other people, and the case is going on. Koro kaki wacho ni opo contact family angangono. Okay, na diera ni kechange case ni maber kabisa. Yani gebate mo wacho ni pokuka any substantial step because Kenya and the case is active. Active ni okdi wache gemachelo bana mato wasetimo because nebe ni raia ema no koso. Assume raia ema no koso ni police. Substantive step mane maidwaro ni. For example, by now okapar nen tigi mruma licha henya mno ngani pokote record. Bukata police wacho ni wadwa mondo Ipoa wacho ni wadwa mondo ngani be detained kawa complete investigation. So this is what happens. With the kind of crime Mangan is being accused of, allegation is in question. By now no ben OCS ni no saga make by Ipoa the court bokwayo for more days mondo complete investigation. Mas nebe nen ngat mopo no ken OCS amo ken ngamalu record ngacha. Tokara na kingeyo for how long because Ipoa ketwaketa ni active. We are investing. Ma is the language manyaka watamore. To kocha ko fendo wacho ni pok gi lose ga case. Adwa na remind kakai ni the case Marex Masai Ipoa no wacho ni ge ko CCTV camera. My be your penyo you work everywhere. CCTV camera ni ge ko this TV footage. To Rex Masai to budget Ipoa all these years. Because Ipoa have been losing cases megajo pain. We commissioner. Tamie example point mano wacho ni burano gichopo godo kanye gitani. Ingeni gimaber ni animati wa Ipoa. Tanema mi feedback mara. Ta ante mandika Ipoa.
ine mindiko Ipoa koro ine mindika koro kindika to kinya timo tich mindika koro koro atie kimo kaka do mi nafas koro Joyce gimana wacho ni case mar OCS ni the file is ready we have a good file and we are working on this particular case kantiere progress madwar monego bedni bedo updated then japiny moro mara nyalo penjo lakini cases be wamiyo family koro family are aware ni kumwasagike nikech wa inform gi kumwasagike mara riyo case mar KMTC no we also took the case and also we are investigating the case. You know what we should also appreciate kaka jopiny ni cases biro mang'eny ndio to cases mabiro mang'eny cases especially these capital offense cases ni ogin cases moko ma imbwak ni gambwa kiringo garinga mondo imor jopiny moro ne ntiere ni nonro kata investigations ka thuolo malach ahinya kendo gino ma seche moko miyo jopiny bedo kod wasiwasi ang'o mi investigations ka chiel kod kata ka ondamo machielo ka thuolo ahinya commissioner koro wang'isi Joyce be nyalo penjo let me just finish Joyce case mar Cheryl osekawo how long to case mar nyako man case osekawo how long but wang'en what are they investigating for how this long koro Joyce ineno kaka case koro for example wami case for example mar Obado case chano chaki gamane to nyore kano nini to okil ntiere ka okil understand how cases especially cases mar criminal mar proven especially death related cases mar proven beyond reasonable doubt these are cases ma you really need to ensure cases by the cases mwasa ensure ni watemo ng'iyo to ayudo ka we don't have sufficient evidence to prosecute to is a death case we usually take them to public inquest mondo jopiny ma seche moko no kwanya chopo negi ginyalo biro mondo give evidence to kendo cases go bed them maber mar ariyo gimano kilo penja about these powers and reforms by the way wasate mas kabisa big second reforms masani we have actually bills because you know first of all Ipoa onge gi rights gi powers mag arrest Ipoa does not powers mag prosecution Ipoa there are so many powers also powers ineno kaka public management order that is kanye kuma wane gi problem ahinya public management order to kata command responsibility mane wacho king'iyo case mar baby pendo mano wachajo kana charge gi public gi command responsibility nikech chopo kumoro ma ji ng'eny jo gine riot yudo ka seche riot go be yudo ka ntiere jo NYS KWS all those agencies ma we don't have mandate over them koro watimo nang'o wapenjo to OCS ne nga koro OCS nikech okwanya yudo jogite nyiswa joma nitiyo go ineno koro those are some of the cases mabe we are also pursuing them through that particular field mar ariyo when cases in terms of our regulation what we've done gimano wacho ni ntiere chandro seche moko yudo ka postmortem forms ngato police okopio postmortem form P3 onge king'iyo Ipoa regulation we brought the postmortem form masani you can just download that form to postmortem nyalo dhi nyime mar ariyo P3 form mane police aji no onge nyaka P3 form they are there in the Ipoa regulation we place all those particular for mondo ket ne jo piny tich mayot to kendo migawo mopogore kaka there are a lot of NGOs kata human right entities mabe watiyogo okang' kaka watimo postmortem ntiere agencies mabe konyo postmortem gisechulo ne raia pesa mang'eny kabisa kagi mondo postmortem go otimre nade otimre gimana temo wacho kendo ni seche ma case obedo reported kwa Ipoa cases gi regulation wabe nyiso kaka okang' kaka wamiyo information nikech onego bedni wa communicate ne victim kaka case dhi nyime ma otimore kama ma oktimore kama to there are some cases mabe okwanya miyo the public because of first of all confidentiality of that case confidentiality of the family nikech nitie families mabe ok dwa ni mondo cases gi madhi nyime gi jionge but we are open anytime ma japiny moro amora dwa ng'eyo ni to case ni ogi kanye to dhi nade to we are open inyalo go sime inyalo biro office to seche moko be nikech seche moko inyalo wuoyo gi victim to victim nisi ni onge gima sayudo but you can still come back and ask gino dhi nade to but our investigators reach out to victims gi wuoyo gi particular victim niso gi ni case ni pod gima kama onge witnesses poko ndiko statement seche moko be witness biro ndiko statement to witness chakolal kaka na wacho cha the other thing nani watch about the prisons akeni ni watch kwa ni prisons seche moko iyudo ka their main intention gidwa ni mondo mabuso gi owuogi kik mabuso go bedo retained gimwatimo sani SL
or what the letter one ga buy annual engagement gi National Police Service. First of all, the body cams, because we are actually push the body cams. I'm very sure in this financial year what bet gi body cams. Because body cams no, nke tichimoko bet gi bechari yudoka police gira yana ginji ariyo to wacho ni raio timona kamara yano goya police ogoya koro all those particular things the only way manyalo konyo wani mondo wane nango no timore in those particular body cams to kendo gime nyaki ng'e kendo ni Ipoa kae wa receive nyaka sani ka robbers moko bedo short yudo ka family biro report no ni nyithindgi no negi nikech seche moko yo family okia ni nyithindgi gin jokuogi to seche ma nyithindgi oneg even if they are robbers we'll still actually do investigation that one and give out the final verdict. Koro ngima nyalo kwayo kendo ni kata ka koro watimo tich mar Ipoa nikech tijni en mar jopiny, tijni ok mar ok en private entity. To kendo for us to enhance kendo independence wa. Jopiny onego be konywa. Mondo jopiny kech mae en migawo margi. Ntiere lak seche moko yudo ka wan gi staff matin anga gik machal kamano. To mano ok nyamon watimo tich cases mayudo no. Sani wasa keto branches kaka those outstation kaka Kisumu ngango nuatemo matek ma parliament osakonyo wa financial women mokalo ni mwandiko jomoko koro yudo ka Kisumu wan gi lawyer man Kisumu koro cases mane choni kao niko tim Kisumu to nyaka kel Nairobi nikech wan gi lawyer matin inyalo tim Kisumu bedo prosecuted Kisumu mondo case go tim nade odhi piyo piyo. Ilero kanyo makara ng'ang'e ni wakili dwa wuok by Sario Ginosiera mar mondo mi ami thuolo mar mondo mi wach ni mogik wakili Salim Odeny kachiel kod gino ma bende commissioner wacho ni gin kaka Ipoa gionge kod teko mano mar mako ng'ato kata mar tero ng'ato e doho bende paro ni kuma ochope ni wang'e ni Ipoa ne ochu kanyo mar mondo mi oket obila ong'iane gik ma obila timo bende sa osechopo mar mondo mi Ipoa mi ane teko moro mondo gibeda ne gitekre moro mano mar mako kachiel kod tere do nikech kinde ka kinde wang'e ni ka gisetimo nonro margi nitiere kuma gichwale nonro margi eka koro kang machielo ichaki kao mondo ne ni obila no okawne ondamo mager kaluwore kod chike wakili kachiel kod wach ni mogik. Kamano adwa na wach ni article 157 mar katiba ochiwo teko mar donjo ne ji ni ODPP office mar the director of public prosecution but ODPP nogo no bendo miteko gi katiba nogo no nyalo delegate the prosecutorial powers ni migepe mopogore opogore. Case mar Ipoa ni is a very dire case ma ODPP should consider delegating prosecutorial powers na Ipoa because it's a special case. Kech Ipoa number one kata sama ne commissioner lero wach mar budho e wach mar investigation adwaro no appreciate ni Ipoa investigate the investigator ng'ama dhega e court wacho ni miwa thuolo wadwa investigate ng'ato en makoro bedo investigated en makoro timo crime nyiso ni samo timo crime nitie kaka oloro yore ne duto oloro yore ne kagika and therefore that may take time moloyo kaka mar ordinary citizen ma ng'ato go wadgi to nego onge giteko mobro conceal go evidence makanyo but mayro ng'ama tho e lwet obila ne monego ben time investigation obila ne makendo ochako commit this murder therefore en gi yore ne modhuro okene kaka koro nikia CCTV ki otimre nade gik makamago and therefore Ipoa might take time mondo yud ni evidence oyudre kare in criminal law wawacho ni afadhali ber mondo iwe ji 100 moketho moloyo tuyo ng'ato achiel maonge ketho so you'd rather ji 100 obed set free moloyo tuyo ng'ato achiel maonge ketho so they would rather take time but gibed gi watertight evidence maka gitere do to gisekiwago conviction than ringo kode ng'wech and then conviction ok dhi yudre as we move forward wach na mogik anaparo ne other than Ipoa recommending mondo mi gikwa ODPP mondo donate ni gi prosecutorial powers Ipoa nego dhi nyime kendo gi enhance sensitization gi as we move towards election wang'eyo report manyo segol ni yiero man next year nyalo bedo ma okethore chances nitie over 80% nuwa nyalo doke gir 2007 and gir 2007 achiel kuom jok mano ocha ahinya ne obila and thoem no wuok mang'eny in 2007 no wuok e lwet obila moingo mano wuok e lwet raia so therefore Ipoa tingene 207 ne waonge Ipoa so Ipoa nego beni okaw kang mambele mondo mi gidhi nyime moloyo rito ni mondo kane ko wuok eka mondo gikaw kang nego gibed proactive mondo number 1 gi sensitize ji number 2 wach mar body cam ma wueno gineni mano mondo timore and ka gi sensitize jopiny ging'is jopiny kaka jopiny nyalo report weche gi mapiyo piyo and gigol all the bottlenecks
because nitie bottlenecks ma miyo gik moko ok timre kare kata investigation kata miyo investigation dhi aming'a. Amiyo case mar mabondo mar Vitalis Okinda that nobody concluded even through that public inquest, but still you see there's nothing that is happening. And then the final thing is about the institutional challenge mar obila. Institutional challenge mar obila nikech samoro waweyo ni waluwo obila kende kaka obila achiel motimo ketho, but there's a challenge ma is institutional and gima systemic e iye kanyo monego be dealt with. Ere kaka wa handle the systemic challenge mar obila mondo wa make sure ni gini orumo rather than targeting individual police officers. Wangeni ere kama nyao nitiere go. Is it about the police act? What is it? Ere kama nyao nitiere go manyalo miyo obila bedo gi impunity ma ok gi deo ng'ato. Ere kama gima wanyalo timo. So Ipoa should even recommend further reforms, be it legal reform or whatever kind of reform, administrative or policy reforms in terms of police. Mondo mi police systemically laws were reformed rather than individual police officers. And then finally samori yiro no gi insist kabisa wach mar manyiche do ngado ni identification. Nikech ketho mang'eny medo pandre nikech ok inyalo identify ng'ama idilgo. So ka ginyalo insist ni in fact obila moko identify themselves amo deal gi jopiny kaka public order management gige joma dhi ng'anyo joma timango ni waneno gimo timre ol kalau ema ji dhi go kura to gik moko that should be should ring a bell a mind mar Ipoa ni kwa dhi year 2027 would we have a scenario machalo gi ol kalau chama jopiny odhi go kura to jomoko goyo gi jomoko biro kanyo morwako balaclava and they do all sorts of things my Ipoa nego kaw ne okang motegno nothing ni mambaka monego wago kwa dhi go nyime ema ni koro client na comes number 1 okanyalo weyo nyaka do erokamano enya wakili Salim Demi wasoma ne ote mano mar obila Shemotho ng'isa kae ni greetings Joyce aluo twa kendo amor ong'isa kae ni Joyce Ipoa nobiro bang' tok lweny mano mar 2007 ga 2008 kaluwore gi recommendations mag Waki Commission mano Commission of Inquiry on Post-Election Violence kod Ransley Task Force of Police Reforms. Ong'isa kae ni Joyce bang'e ne sirikal oketo Ipoa Act mar higa mar 2011 mondo ong'i kaka police tiyo accountability mar obila kod kano records mar rocho ratiro mar dhano. Ong'isa kae ni ok asiro obila matiyo marach gi teko mathoth, but thoth obila tiyo makare. It's sad ni obila bedo oversighted gi bodies dabal. Nitie Kenya National on Human Rights, nitie Ipoa, nitie Commission on Administration of Justice, nitie Internal Affairs Unit, the public and many other bodies. Onsaka ni human rights activists okasiro kata matin. Giseketho kabisa tudruok manitiere e kind jopiny kod obila ka gi incite the public against the police. Ka obila ohinya kata oneg gi japiny. Pok aneno human rights defender ka wuoyo. Ipoa bende ok chiw sir ne obila kaka owinjore. They are like barriers. Onsaka ni finally ka ok waloso tudruok makare e kind jopiny kod obila, Kenya pod biro ywak. Community policing must succeed first. Sani police oluor makata duka emikwalo to onge tiyo kod magina. Kata ng'ato ema inego to nyaka obila yua chien. Ka itiyo kod magina in a justifiable instance to jela direct. King family mari ema hinyore. Community that chooses war with the police better make peace with the criminal. Onsa kae ni mos na welo mano ote malewa hinya kuwuok kuom obila Shemotho. Wadong' mana gi dakika 5 kende to koro watieko twak mar odiochieng' ma kawuono ojero. Winjo kanyo ka seyo bendo dhinu ne un kaka jokende ratich oganda. Obila ko hiny to okugo koko, obila ko hinyo ng'ato emugoyo koko. Mano koro ema koro deo Ipoa ni Ipoa dako setime gimoro amora. So on that matter, I think ni Osetiyo in various human rights organizations. Osetiyo kod migepni kaka koro Haki Africa, Aseti Vocal Africa, Osetiyo Malaika Foundation, and one called history mar supporting the National Police Service, including organizing for them debrief sessions, supporting some of the outreach programs,
helping them with cases, facilitating them, and katakopon police or hinyore in the line of duty. Ama otumne mahundu gengata ngata. Including police most bet kai wa kenu ano quite transfer because one geshida kodinga makama. Amantie some kind of violence is meted against them by the leadership. We've come out to deal with those issues. And we've supported the police. So, Mano, I want to debunk that. Secondly, any gikma human rights organizations are those things that are sanctioned by the law. To anything, ngata timo is outside the law attracts attention of investigation and prosecution. Hadwa ni miwa wachini mogikot do record gino ma Ipoa winjo bedne tima inya to sani ma wachomo nyaka yiero mano mar higa mar 2027. And sane Ipoa gimanyako team is the issue maloso called ODPP, which mege delegation of powers of investigation, or engaging with the parliament to come up with a law ma will now give Ipoa the powers to arrest and to investigate mano mokuongo, because parliament niko dote koma instigating that kind of a legal provision. The second thing is the issue of public relation. Ipoa should invest heavily in, and on that context the structure of police ki historize police, how did it first to exist in the Kenyan soil up to now. The issue of othering, police first sees himself as a police, and then your Piny are others. That othering of your police have not dealt with the Kenyans as Kenyans. Their human face disappeared. The citizen, citizenship. One Kenya. Police do not deal with Kenya as a fellow Kenyan. The issue of othering on Yakwawe. One way of dealing with that is making sure the police are paying. Police should not live in a barrack because they are service providers. So, in terms of the reform agenda, wadu waran kaber to police or dag job pain, interact with job pain, gikware chumbi job pain, gibud karachiel, mano will make sure any police treat Kenyans as fellow Kenyans. To Mogik, and then we have to appreciate one called institution major penya loringo ire ka police okosoni. But this institution bende ongo bende ba jo penya ringo ire ne angoma bere ma police to momon go bende wa medo timo zaidi. Because in the current context what the mana ira Ipoa can't yeketo. Now in terms of moving forward enango mobility mo mabeyo ama mongo bende ge timo zaidi ma wanyalo partner gi Ipoa gi police with other stakeholders mondo time kabisa. For example, issue ma wawacho ni sane the people are so vigilant. To police bende they are in majority. Mokudwa mahundu. What are we doing to support those kind of ideas? Could intentions magengo mono the entire police service wabet code a service ma is a service provider, including which mege communities policing. Ma is a good platform. Ma Ipoa can take advantage working closely with the police. Mondo wa mainstream public service. Ero kama na inyo jiro commissioner nyakomita wachni mugika watieko. Ero kamano kendo wachma wado wacho aparo ni wacho wa iche mabecho kabisa nikech achiel gima koro wang'iyo sani ni we are coming up with the iluongo ni police outstanding award. Koro police outstanding award wadwa no award police matimo maber nikech police gi achiel nyaka wang'e ni police mane Kenya ka waonge foreign police gi okoya Uganda okoya Tanzania mage nyithindwa modaka nyithindwa mokawe village wa kendo nyithindwa modak kodi nyithindwa somo gi nyithindgi kendo wadhi e kanisa achiel wachimo tenge achiel. They were first Kenyans before they became police. Yes. Koro jopinyo nego ng'e ni semora mora magi approach police gi approach police ka gima police en jawasigu nikech police ok jawasigu kendo buok makoro gibuogo jo police ni kendo police koro kaka police no wacho ni yudo ka koro police oluor. Police ok onego oluor nikech police nigi act ma support gi, police nigi standing order kendo gin gi omegi gi teko ma ginyalo use forces ma ginyalo be within their reach. Gima kena nyalo wacho ni
nyocha wakata police OCS mabaringo nyocha neno kwa wuotho modhi wa ward kum tich maber koro wambe wang'iyo ni police mage matiyo tich maber ok wang'iyo ni police mana motimo makosa mana kaka nanyisi ni out of 120 only police madhi 600 eman gi cases koro onge tiende concentrate police maricho man gi cases gi wa concentrate police mabecho gi mondo maricho gi kiketh mabecho go koro sani an mana kwayo na kuom jopiny ni Ipoa ni gini ber wadonje uru wa report cases gini ber koro anyiso jopiny ni gini ber wadonje uru wa report cases to kendo kumoro moko dhi maber kata ko report case tino ka case ok dhi maber to momiyo wan gi human right organizations gi wadhi uru wuo kod gi jogi biro wabet piny mondo wabed gi society maber nikech kaka wan joluo wan emiking'iyo kata inyruok joluo osehinyore kabisa kata cases ma wan go wasehinyore kabisa koro kik waluo ruru wadonjuru nikech gini biro konyowa to kendo osebet ka konyowa to gino manyaka watim ni seche ma kaw case achiel koro case kosa kaw case ibo bede public japinyo nego dhi kuom Ipoa namba mana ngisi cha 159 nyalo go mano namba ma free 159 mano namba ma free koro nyalo goe for free kata nyalo dhi e website to dhi anonymous koko dwani mondo ng'eye to report anonymous kendo kodwa ng'e kaka Ipoa tiyo kendo kidonjo e website kanyo ibo yudo kan tiere jowa mag mag AI in fact kidhi kama to buro penyi ni what do you want kuri nyalo interact kode ma very good ma ok ochuno nyaka iwuothi office to kendo kwa sayudo case gi manyaka ng'e ni case mosabedo reported te kik gilal be kisa report case bed machiegni kodwa ko seche mwadwari miwa case no then bang mano nyaka ging'e ni case kosabedo reported to case dhi kwa ODPP bang ODPP ka case osabedo dhi ODPP to case itero kanye e court then bang court kanyo koro ng'ato dhi e prison kata ng'ato ing'uono ne yes erokamano inya commissioner Ken Williams Nyakomita mano commissioner mar Ipoa kachiel kodina Fredrick Odhiambo Jiro mano jaked ratich oganda mano mar Kenya Human Rights Commission kachiel kod Salim Odeny mabende ne utudore kodwa kuom kaw thuolo mar odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak nyakwara Mugia Jwang' imbe ndagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani machope giko mar twak moro mokwongo e chenro mar piny winjo kanyo kiwacho e yo makare ni tudruok owinjo bed e yo makare ka japiny to seche moko iwinjo kata obila no chocho ratiro mar yo moro amora ti intere thuolo mano mar ywayo tola ne Ipoa mar mondo mi chwal ng'ur mari inyalo chwalo ng'ur makamano anonymously kata inyalo ywayo negi tole namba mar 1559 mar mondo mi Ipoa okonyi e yore mopogore opogore nyakwara Mugia Jwang' wakaw yo madindo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jailieta oriti masani nyinga Joyce Odur.